Jatend migao mar wuoth e pacho ka oyango chike mag apaya ma piny owacho keto kaka yor thiro masiche masiko tuche pacho ka. E chenro makamano geto ahinya joriemb nyamburko mating'o jowuoth ma bende oyangore ni tiyo tok chik kendo keto ngima oganda kama rach. Brian Nyilima nigi ler. Midhiero mag masiche makoch mag apaya osekelo lal mar ngima, mwandu kod hinyruok e thuolo mokalo. Ajali za barabara ndio mbaya zaidi kuliko ugonjwa wowote Kenya na kuliko pombe yoyote na kuliko shida yote ile. Joriemb nyamburko mating'o ji ema yudo seyo mathoth kawachore ni gisebedo ka giriembo ataro mar chik ka moko kuomgi bende ok odewo ngima jowuoth. Ile dereva wa Naivasha alikuwa anapita kwa kazi wakati magari zingine zinapanga foleni kufuata barabara yenye inafaa. Piny owacho koro medo rido chike mag apaya mar geng'o masiche makinde ka kinde. Madereva wote kabla hawajapewa leseni tena watarudi kufanya mtihani kuona kama wako na uwezo ya kuendesha gari. Jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen oyango chikego ka olero ni gibiro nono kuonde tiegruok mag joriembo kendo tero joriembo e pim mag thieth mar yango ikruok margi ne wuodhe mag apaya. Tutapima kila dereva mwenye anaendesha gari ama bodaboda ya kubeba wananchi. Tutakupima uwezo wako ya afya ya kuweza kuendesha gari. Chikego bende biro dwaro ni joriembo doge timo penj mar riembo e ndara kapok omigi lesen manyien. Tutahakikisha kwamba those driver tukikuona kwa kamera ndio ule tunatumia maafisa wetu, tunakusimamisha, unafainiwa pesa nyingi na leseni yako inaondolewa na utaendesha gari tena. Kaluwore gi duol mochung'ne chenro mag wang' apaya NTSA, masiche mag apaya osemedore kwan higani ka ipimo gi higa mokalo. Penjo mantie en ni chike ma ijiwogi bende biro konyo e duoko piny masiche mag apaya. Kaluwore ni moko kuom chikego osebetie kuom thuolo malach, to masichego bende pedo medore ameda. Brian Nyilima, Ramogi TV. Jatend